Orenyo Ramogi Joankin machiegni kiny ma kawuono e chenro mar piny kama yudo thuolo mar menyo gik matimore pacho kae kod konde mopogore opogore. Okinyi ma kawuono wantiere kae e chenro mar piny kama darango chal mar piny Kenya. Arwakni machiegni bed kodo nyaka gikoni mar waikoni chenro ma iye lach ahinya ka wadarango ane chal mag oula, koth mamedo chwe, koth mar El Nino ma bende dhi nyime pacho kae kod gwenge mopogore opogore. Ang waranga ne gwenge wa makalu bende osetimo ganda yo machalo nade to kaka jotelo ma bende an go studio kiny ma kawuono gigolane pachgi ni ere kaka ginyalo bedo kod paro manyalo reso oganda e kinde ma gikale midhiero machalo kod mae. Wadhi bedo kae nyakora Ramogi Joan ka watwak bende wechego motenore kod doho chungo uso mag bede migepe mago mag piny owacho kata mag sirkal mano kalore kod bura mano maki kod duond bura mar ODM owiyo kacha okil margi mano Jackson Awele bende noloso gin gik mage mantiere iye kanyo wadani wanone kendo warang ni chal mar piny Kenya kachiel koda ka gigo makoro tenore koda weche maga loko pen chike mapacho kae kokalo e ombulu mar paro bende ni gimoro mantiere osechakre ochopo kanye to gigi duto wuok kama chalo nade kato bang warangane chal mar uchumi e pacho kae mano ka watieko to kiny ma kawuono arwakni machiegni adhi bedo kata e chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo kanyakwar ma okeo nyaka Chisango machiegni ahinya okiny ma kawuono antiere ka kod welo yawuot luo ma bende yudo thuolo mar biro e Ramogi TV ka e okenge mopogore opogore to sani wantie ka chenro mar piny arwakuni machiegni duto okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakora Ramogi Joan kawuono antiere kae kod manen gavana machon e kaunti ma Nairobi Evans Kidero kaachiel koda ka mwalimu Mheshimiwa Peter Orero jaod bura ma Kibra okinyi ma kawuono. Ng'ata chaka mondo gikonwa ka wachako rango chal mar piny Kenya gin to girange e yo machal nade jomo osebedo marabora gin ginyalo kete e kidieny machalo nade yana mondo mi achak kodi mwalimu Peter Orero osechako kodi e yo machalo nade wan ka chieng' tich ariyo chal mar piny Kenya kodi ochal nade machiegni kendi mose oganda. Erokamano ahinya kuom luongo kawuono mondo watwag jopiny e Ramogi ka. Mokwongo adwa wacho ni an nyaka ne nyuola pok na neno ka piny Kenya chalo kaka koro chalo sani. Kisungu wacho ni deplorable state moro ma ok nyal kony sani makia ni koro kwa dhi mbele ka to be odhi konyore. Mokwongo ok adwa wacho gik mang'eny ahinya lakini jopiny winjo marach nikech bech gik moko idho. Nyoro nadhi ng'iewo chubi mane ang'iewo siling' achiel sani en 14 to achodhe Magadi ka. Ajaka dhi ang'iewo sukari ng'e na anja ndhiwa nyaka ng'iewo manda sukari molos ndhiwa kilo ariyo ang'iewo 430 nyoro gotieno. To magi gik makoro jopiny ywak ni ok ginyal dak. Fuel to ok adwa wuoye nikech kigoyo sani an ga gache wat berber to siepna madaktari ni apani gache boringo kogoyo 7,000 to kilomita 10 tiende ni koro sani jo Kenya sama bech mafuta ni malo kamano to bei mora dhi mar transport dhi mar health dhi omiyo sani wan kaka jo Kenya state marwa ok ber wadhi piny nikech pesa onge kuom lwet jopiny mane gima nyalo wacho kapok wadhi mbele ahinya nikech wan gi sandruok ahinya kaka koro an bunge ma Kibra ing'e kaka wan in formal settlement kuma ji lead by hand of mouth ji ok nyal kata chiemo gokinyi saa 6 kendo odhiambo nikech piny osebedo matek ne jo Kenya omiyo kaka an ja-Islam wan gi thagruok miwuoro koro omiyo sani nyaka wang'i kaka jo Kenya kuma wadhiye ma kama ok otimore to kwang'e ni be wabiro chako bedo oganda e Kenya ka kendo. Erokamano ahinya mwalimu kendo machiegni bende daktari mondo mi wachakane twak korka kori inise nene yo machal nade thuolo ma juma achiel mokalo kata dweni bende kaka koro wasechake chal mar piny Kenya kodi ka wachako. Cleophas erokamano ahinya mokwongo adwa moso nyikwa Ramogi Joan ma neno TV mar Ramogi kawuono ang'iso gi noyawre adwa gonu erokamano Ramogi kuom luongo mondo wabi watwagi osebudho kapok abiro kae nikech nitiere kinde moko manuluongo na jok mawacho the right language kane ka ok iwacho wach maber modoko machielo cha to ok chak luongi koro miyo luongo mulungo ka mi abiro ka kawuono aneno ka
chunyu ogonyore kendo ber kendo ubiro yienwa mondo wawacha adiera ne jo Kenya. Winjo kiluongori ni okeu Nyakach Sango. An be ng'e ni ng'ato pakore mana gi nying ner mare. Adak Kisumu. Ida pakori sani. Adak Kisumu. Nuod gi Masumbi. To an okeu Karachuonyo. An okeu Kothoth. Kamano. Erokamano. Ago erokamano nikech ikelago osiepna kaendi jaduong' Orero. Orero ni wagogo koto oa ka buoch kanyo to ing'ado garam. Ing'ado aram itundo korgi. Tok mana mano kende. Jaduong' Orero kaka member of parliament ma Kibera en ng'ama oseng'iyo higni mang'eny. Chako puonjo gine Kamkunji secondary school. Koa Kamkunji secondary school to the Upper Hill, ko Upper Hill to the Lang'ata, ko Lang'ata to dugo Upper Hill kindoge mang'e. Actually en chairman mar the secondary school mar my election campaign. My election campaign. En chairman ka ogine ko keto na jopuonj. Makoro sani uyudo ruwe. Bang' mano odhi Dagoretti High School. Inya paro rambe mana go Dagoretti High School. Mano golo pesa tara gi gana. Ma be yine mani kelo pesa jopuonj. Erokamano ahinya kendo nyakoro. Ang'e no bro twak maber. Tapani tek mar piny. Oko chakre mana sani kende. Kidok igna gana chiel mi chiko pradeg kanyo ne wan gi kech mar dede. Ma dede no chamo piny. Ma piny onge jine chamo na lo. Kata na itoboke ne onge. Ma piny osebedo ka dongo to bedo matek. Kata teko mo an go sani ok en mana Kenya ka kende. En teko ma wasebedo gi chieng' ma piny pok ochiek. Igni 4 ma wang' ni winjo ko wacho no bro wacho weche mag koth, weche mag oula, weche mag El Nino kaka ketho gigo. Igni 4 pok wanwang'o keyo maber, omiyo chiemo ne onge. Ma pesa ma wasebedo kwanwang'o en temo okelo go chiemo mondo ken. To wang' ni wagon Nyasaye erokamano nikech chiri nyicho chiek maber. Jok ma paro ni maybe ok nonweng'o maber gin jok ma kar dhi puodho ni ting'o sufria wigi. Haya, ada ni make kanyo mondo mi wachaka chenro gi ka koro yanga koro wasebedo gi ng'eyo to bende nyakoro Ramogi jwang' wakete ler ni Ramogi TV ka warwako kweth duto ok watenore kumoro achiel kata kama chielo e weche gi mag siasa. Wantiere kata kiwinjo ka Daktari Evans Kidero wacho ni jok ma wuok e mrengo ma intiere no kwa luong ka oyo cheno mar piny wasebedo ka luongo uduto kendo usebedo ka ubiro achiel ka achiel mondo wabed kod twak machalo kamano. Mana dani mondo mi akete lera mondo mi ko chako twak okinyi ma kawuono wang'e kama wachomo. To kama wachomo sani warang'ane chal mar oula nyakoro Ramogi jwang' masira mabiro kod kodhni mapek mamedo chwe mar El Nino makoro sani dwe achiel osekalo to midhiro mosekelo chal nade ka oganda jo Kenya mamoko bende kwachre nyaka sani kalore gi sirkal maromo oganda 12 osebito ngimagi e bwo seche 48. En ang'o mosebedo ka timore? En ang'o mnyalo tim e yo mopogore mondo mi okelane resruok? Ang'o bedane kod penjo kachal koda ka duoko kawuok omwelo mantie gi studio okinyi ma kawuono to sani wawinjane sigana molosnwa kod nyawadwa mantiere e kaunti ma Migori Jojuma kotenore kod koth ma bende okelo masira ne jodak e kaunti ma Migori. E kinde ma dwe achiel nyaka ne koth mapek mar El Nino chakre pacho kae, kwan ji maromo 11 osewito ngimagi e kaunti ni ma Migori auche ma opogore kawe kod lipot ma ogol kod migano mochung' ne kedo kod midhierogo mag apoya e kaunti ma Migori. Lilian Atieno ma jigi 42 ma bende nyaka sani ringre mare pod imanyo e aore ma Migori en e kwan ji 11 ma iwacho ni osewito ngimagi. Yan yo odhi gi pi. Pi ne odhi kode, pok oyude nyaka sama wawuene. To rescue team osebiro ma the county government okelo. Nyaka sani ji 11 nyaka nyocha kodhni chakre ngimagi oselal. Kendo ok en gima ber kwa wito ngima kata mar ng'at achiel. Atieno ne pio ywayo e kinde mane okalo orano mar kuja ka otiyo kod yie e gwego mag Osiri e sab-kaunti ma Nyatike e okinyi mar tarik 3 mar dweni. Ne entie kod ji mamoko 5 mane oresi. Kanyo ma gikidhe piny wayudo ka pi opong'. Koro ka pi opong' wayudo kanyo jokwang' obedo gi chien to nyo wan gi buo kode kata jokwang' kombiro to waidho. Kwaseidho yie to yie biro koro yie dwago
to jomoko nyobedo gi chien koni ji adek to winjo ka nyiso jokwang' ni ywauru ngai motegno yie nadhi gore e kor yath to kapodi to yie gore e kor yath mobarore ma pi oywayo baka dhi kodwa. Kane gichiegni go ka yie nomuoch kaluwore ga paka mapek manyo pi ni godo manyo yie obarore ma joma ne nie yie ne pi oywero. Kuom hawi maber kata hawi marach ji abich ne okony. Anyuola mare kod osiepe pod ogoyo kambi e geng aora ni ma Migori ka chendo mar menyo pod dhi nyime. Abedo dala nyaka saa 6 eka ayudo report ni jaoda yiego piny gi pi. Kwaneno dwoko moro amora kendo wasenindo kanyo. Pok waneno dwoko moro amora, koro an awacho mondo sirikal ong'i kaka nyalo konyowa. Waora team mag divers kendo adwa dwoko erokamano kane giriwore gi local divers maka kane gichako manyo ringre mama manyo pi odhi godo. Jodak ma osirikal otelnegi kod chief ma Mikei location David Oula wacho ni kama ne masira ne otimore onge olalo kendo kwan ji maromo 10 osewito ngimagi e kinde mokalo. Yie gikelnwa footbridge gigernwa ka okony jogo ma loka cha kabiro matanda giwambe kwa koni kwadhi kocha mondo maafa ni thogne we wuok kila sehemu ndeka koth chwe ka pi pong' nyaka wawit ji. Jatend migao mochung' ne kedo kod midhierego mag apoya e kaunti ma Migori Caleb Opondi wacho ni koth mapek osekelo midhiero ma oting'o dar familia mathoth e kaunti ma Migori. Mwalo Nyora kaachiel gi Kabuto kaluwore gi koth manyochwe nyoro dhano 550 koth odaro e mieregi. Dwa promise ni kaka county government pod wadwa tero negi chiemo kanyo kaachiel gi kony mowinjore. Lipot yango ni malo familia 100 pi osedare miechgi e gwego mag Central Kadem kendo gintiere e kuondego mag jot. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora Ramogi Jwangi sewinjo kanyo mano masira makoth bende okelo gi pi oula ma bende koro timore kacha e aora ma Migori. Sani waraga ne masira mano makoth bende medo mana kelo ka wantiere kar kae kod welo Nyakora Ramogi Jwangi atema ne winjo sani Daktari Evans Kidero angloso kaelo sirkal kata kwethno mantiere koka sirkal mwalimu Peter Orero antiere kwethno mano mara Azimio kata kodi nyime benda mucho acha opachu bende kaka jo Kenya acha kodi mondo miyangi ler nwane korka kori gigi timore to oganda bende kale chirna demo pogore nyalo bedo nyaka sani kiwacho ni sirkal mondo chwalane kony sirkal ochwal kony sirkal bende osetemo timo kar magi nyalo koso ma nyalo bedo ni en mana pach jo piny kama gintie. No, mokwongo wago mos ne families mowito jogi ji 11 nolalo ngimagi Migori to ok mana Migori kende en Kenya mangima chakre sani nyaka chako chakre chiegni ji 154 mosewito ngimagi wito ngima ma ok ochanore kata maneno tuo nikech wach mar koth en wach malit. Wago mos ji madhi 12,000 ma gigegi osekethore, utegi osemukre, mosedar, modak adaka e kuonde ma temporary. Kaka sirkal osebedo ka chiwo kony, winjo ka County Commissioner wacho kanyo Migori ni ginene Ministry mar Interior kata joma mosekadho ni PS Omolo osebedo ka timo lead gi kaka nyal konji jok nyal mi chiemo jok nyal mi ongede jok nyal mi lewni skunde mane od nyithindo dare no kama itero gi kuonde moko koro nitie gik ma sirkal timo to gima bro wacho ni nyicha wang'ega ni gine ni koth ne biro wang' ni uneno ka koth jadaro ga ang'e ni koro chiegni gi Kano kama koth osebedo ka dare ga ji ahinya to wang' ni sirkal ochako chon moyawo aoche machalo aora ma Nyamasare wang' ni neno ka oko omol mo oketho gige ji kako ketho ga pile.
Nitiere oganda mathoth mantiere karka kendo wanyalo loso kawarango iga ka iga ka koth chwe midhiero ma kama nitiere. Nitie gimoro ma sirkal masani nyalo timo, inyalo pare godo kowach ni nogeng'o chuth, nikech kata kiwacho gwenge ma kaluo kama kodh ni medo goyo, moko pod oganda medo mana dar. Gwenge ma iwacho manya Masara kanyo, gwenge ma Kapuothe mantie kaunti ma Kisumu pod nitie kachiedh nade, gwenge ma Ombaka nitie kar kanyo, gwenge ma Kabuto kata sani bende ywak pod nitiere mana e kaunti ma Migori. E kaunti ma Homabay ka bende wasewinjo koth mapek mane goyo North Karachuonyo. Gino mantiere kar kanyo en ang'o ma sirkal masani nyalo timo minyalo pargo, nikech ma ok en midhiero miwacho mabiro mapoya, en gimoro ma inyaga landi to oganda obed kod ikruok. Ma midhiero ma ne wang'e ni biro to ne ok wang'e ni biro marom nade. Ma be seche moko nolewo maparo ni nyalo bet ni ok obi. To chakre na sirkal nogolo jo NYS modhi moyawo kuonde mo uli kadhe mondo kolo biro to mondo kadha maber, ni ka ji nowacho no ula oriek da kumo kuchomo got molo na kuchomo nam, koro ne miyo thuolo mar ula mondo odhi maber. Relief be noketi ma jok monwang'o tabu inyalo kake kony imiyo kuonde mag nyalo dake. To ok inyal ikori moromo nikech ikia ni koth mabiro biro moromo. To wang' ni aparo ni jowa ok osagore kaka osebedo ka sagore higni mokalo. Lit ni wito jomoko to tungni ne sirkal ok otimo gimotimo. Di thagruok kata masira mar pi ywayo ji dobedo marach moloyo kaka obedo ga higni mokalo. Erokamano ahinya. Wantie kod thuolo machielo nyaka Ramogi Jwang' mondo mwakele twak mwalimu Peter Orero. Nitie ote madonjo kar ka. Awacho ni Cleo mosna welo, nyisna osiepa ma japuonj Orero ni ndara mawuok Makina nyaka Olympic ok kalre e kar chung'o bura mare. Inyalo lose e yo machalo nade. To ma medore kinde ma oganda madhi maromo 154 osewito ngimagi kaluwore kod koth mapek ma medo chwe. Midhiero gi duto kama gintiere. Waneno kata ka gwenge mopogore, kaunti ma Mombasa, kaunti ma Nairobi ka pok wawinjo ahinya kama oganda yude achiedh nade maduong' ahinya kaluwore kod koth mapek ma medo chwe. To gwenge waneno gi kendo wawinjo gi. Koro ka kori ikete pim mane ka inyalo range kaka chal mar wach en sani kaluwore kod pi oula. Mokwongo dawacho ni sirkal nowacho ni nitie billions manoketo mabiro konyo ka El Nino biro. Kendo no pesa ni nobedo passed budgetary allocations. To no ogik samoro ma jatend piny owacho ni Nyasaye okonyo Kenya nikech koro neno ka El Nino ni onge. To ok notieko jumachiel to El Nino chakore. Koro tiene ni sirkal budget manotim mane ibi kony go El Nino cha ok ang'e ni nodhi kanye, nikech ka El Nino chakore taneno ka deputy the vice president koro wacho ni mondo governors ema mondo many pesa mondo okonygo jopiny. To kuwacho wacha ni to chairman mar governors Waiguru okone ni to pesa mwamanyono to pok umiyowa. Tiende ni sirkal ok noikore ne wach El Nino. To gidwa ni governors okony, to pesa ma governors bi winjo tigogo bi ok gichiwo. Omiyo measures ma koro gikawo ni NYS dhi konyo magi desperate measures maonge plan. Kane gin gi plan, pesa mane gin go cha nowinjo gi ng'e nikech ma gima timore ok kaw higni mang'eny kapok wayudo El Nino. Owinjo wabed gi plan. Jojeshi ma Kenya na iwacho ni mondo kony. Jeshi ma Kenya are trained makata olalo ginyalo gero gi jumachiel. Omiyo deni sirkal nigi dwaro konyo jo Kenya. Jojeshi godine gigolo kon midwari olalo, aneno ka Migori mine ywak ni to okugernwa kata mano lalo kawakal. Owinjo gidhi giger kata olalo go mondo okony. To winjo waikre dikes gini ma winjo keti omomiyo flood gi kikuogi sirkal nyaka kony. To in ja od bura, intiere od bura kacha, chike gi ukalo, omenda gi mipuodho gi mag budget gi upuodho gi kata kendo gikalo. Ka uneno ka gichopo ni counties e kinde madwarore, un kaka jod bura gi tich maru mar timo oversight gi duto monego bed ni sirkal mamalo bende timo. Okenge mage ma isekawo kaka ja od bura kata kaka jod bura kata mondo mi twak ma kama bende odhi e nyime.
chenro mag kao jolweny ma pacho ka mondo mi oger chenro maka magi mage ma osekaw kuom aparo kata kapok imiyo jaduong' Orero mondo duoki kata adwoka achiel ni kende adwa mede penj mipenjono nikech penjo penj maduong' kabisa nikech sirkal en kidienje adek nitie sirkal ma piny mar county nitie sirkal gin sirkal ma gin e od bura ma gin ema gikadho bura kendo kaka iwacho ni gin ema giwecho weche mag budget kata bilion 10 manogol cha gin ema ne gikadho kata mar adek nitiere sirkal mamalo to kiduogo piny kaendi kaka mar Orero iwinjo kong'ise ni Kidero nikech an gavana ma Nairobi ang'e maber kabisa ma pimo malo golf course Royal Golf Course inya paro wang' aorano noyweyo kinde moko kanyo ma ji nolal ji abiro ne pok onwang' nyaka sani to mano gima jaduong' Orero kaka MP ok nyal rito ni sirkal ma pod biro nikech en mong'e jogo ka jogo tho ji motho kanyo mago joge joma nogone kod aya Mheshimiwa Orero ka sirkal bende koro meeting mar bedo kar kacha kendo mondo mi penjo ma kamagi bende koro duoke yo mayot de wacha no kaluore kod penjo ma kamano une od bura kacha une mokalo budget ma kamagi to nyaka sani jopiny nyalo bedo kata penjo no menda gi ni kanye magel nino magi penjo mantiere kar kano se puodho gi od bura gima nyaka nyisu ni nitie gimoro ni democracy a democracy majority have their way to minority will have their say. Koro kaka kacha one minority, we always stand up more watch weche gi parliament. To nikech jo KK gotine digi majority, nikech nitie jo magi se yuayo, kaka koro siepna ni ng'ine gi yuayo, chon nene ya guchwa, to gi yuayo dhi kocha. Kata samu ubedi neno. Ne ogi yuayo na dar. Ineno kotamore kata bede kom marore. Tiende ni gini ringerembe. Odar, igeni kata kidar chon jodo kani jado kidonje dala ni to nyaki kungi iwer mondo ka de nitie ng'at modonje odi to ringo dhi to kadala ni to kiwer omiyo en odonje ot mar do ma ka ng'at chucha kwe to nyalo pusore gi ng'wech nikech mano ok mare to eri mana we to Cleophas baby penjo mowacho that road miluongo ni Kibra Drive Karanja Road mano road miloso gi kura sani to kodh chwe ase the office kura di beach ma dhi nyaka headquarters ma airport kocha marumo gi the manager ma wabiro gi engineers osendiko nyaka reports mane negi kelo before the rains negi kelo contractor mano otimo patching to nikech ji odake nitie yore kanyo kwan ma ji odake negi koni jogo nyaka wuogi mondo giyud yo maber mondo koka gibigi ilosi kuro case mar Kibra Drive negi jokura kendo en case mong'e masewacho kata sani I have put not a motion but a statement in parliament masetero ka clerk madhi wache wach kura drive mar Kibra Drive no omiyo mano de ni en kar kera mani under MP manyalo loso to dina se lose to nikech en kura yo makura manyaka losi tiende ni koro nyaka wariti ni jogo emabi malose ka koth osechopo sani to ok nyalo lose nikech floods mantie nyalo bedo niendre mar sirkal mamalo biro mondo mi okony jogo mantiere piny kacha kos nyalo bedo niendre mana mar jo bura mantiere enre mar sirkal mamalo nikech kane en mara to an sana se loso yori aboro Kibra mamano dina se loso kane en e bwo kera ma wan go giteko to ase wuoyo gi jokura kendo gise assure ni yore no gibro loso kendo bro dhi maber ero kama nenya dakika osekalo 30 ngeno de mondo tie ko weche mag oula to kata kamano to kata kapok itie mano maenda bedo kanyo kata wadhi nyime members of parliament iwacho maber ni gine mag wacho weche mag bura gi gin kar mondo gidhi gitim debate kanyo yuagra go gi yuagore gisiko gi yuagore yuaga gine din moro mar yuagra mar ariyo ginwang'o CDF million 200 constituency ka constituency nitie portion mar emergency sirkal maduong' nogolo bilion 10 gin mar emergency kitimo nade adwene nikech en sani nen ga governor chon to nosewuok koro adwene nyise gima timore nyaka no pass budget nitie pogruok onge pogruok sirkal poko keto kata nduru en gi CDF nyaka sani wadhi e third quarter first quarter serumo second quarter rumo koro sirkand ni
ginyiswa ni to pesa mar jo CDF mowacho no kata mar emergency pok odonje CDF is a fact. Koro tiene ni sani kata MPs onge MP mosemi pesa nyaka ne this financial year chakre. Koro wan kako wacho ni wan gi emergency no waonge go jaduong'. Nikech sirkal masani ni gidage miyowa. To omenda mitiyo go mondo los ape ni gi duto losi e county chenro mopogore opogore mag yaro oula gik matimore kindegi. Ang'eni mano paro mabende anga kaw kuom Evans Kidero. To koro ka kori omenda giwuok kanye? Giwuok e kiti mar county koso giwuok e sirkal mamalo? Giwuok mosebedi sani kiyawo go olalo mondo pio ula osodgi. Magok mag wan ok waloso ula golalo pesa no. Wan tiyo gi jo kera levy mabedo charged to dhi ne kera then kera mamiyo pesa go. Iluongo ni wan kaka MPs wan gi 22 million roads. Ariyo to gin gi 10%, wan gi 22%. Temiyo koro masani bende pok omiwa this financial pod un cage. Pod wan cage gakineno wani. Make gi kanyo. Daktari, e kinde mani nitiere apis kaka gavana kano timo ikruok ne koth makama nikech kata kano ken koth mar El Nino nitiere koth mapek mani chwe pacho kae. Ikruok ne chal nade ya olalo gik makamagi mondo mi pio ulani osudi. Nitiere gino ma county ka county miyo to bende nyaka sanya bed ni sirkal ko poko golo pesa county gilewe yo machal nade. Wach mar El Nino kochakore sani. El Nino mokwongo notimore ga prochiko gabiriyo, prochiko gaboro. Ma Nairobi ka ji chieng' nothoe ji 110. Kindego ne county governments okobiro. The county Nairobi City Council ema ne ng'iyo weche mag drainage, ema ne ng'iyo weche mag ndara. Kendo chako timore higa 2009 kato 2014 be otimore ma unya paro yori no dinore yo madhi Mombasa to kinde chande. Wan kaka county ne waseikore mane wayao ulni mondo pio mol kaka Nairobi River kaka Ngong River mondo dhiyo. To wang'ni manyoro nie agone nyaka wagone sirkal ma county ero kamano nikech niwinjo ka jaduong' Sakaja nochako wacho chon wan waikore wan ka pio biro nyaka sani kata onge kata ng'ata achiel mosetho Nairobi kato bang'e kinde kato ne ji tho. Nitie pesa ma county nitiego allocation mar drainage, nitie allocation mar barabara mar yore mar yawo lelni kuonde manyalo bedo nodinore mondo pio mol maber mondo kik pio bed mang'eny manyalo lal gi ngima ji. Ting'e ni ginie nyaka ji riwre te nikech ka ji ng'ato lalo ngimane e kor gweng', member of parliament emong'eyo, MCA emong'eyo be mawinjo lit mar family no. Jo sirkal maduong' mamalo kucho ma minister obed ni en gin ka gisetimo tijno lit ma jomolal kucho. Ok wanyal bedo wacho ni sirkal ewinjo tim gini, sirkal owinjo tim gini. Kaka jaduong' Orero, kaka wan, obed ni MP ma Karachuonyo, obed MP ma Kano, obed MP ma Tana River kaka inyano ka MP moro nyecha pio kwamo go molal ndala deke ochako nwang'e cha. Ok nyaka wamakre waduto te mondo watika nyakla achiel mondo walos gigi mondo kik jowa tho nikech ka jowa tho ka ng'ato tho Makina jaduong' Orero mong'eyo, ka ng'ato tho line Saba ene manya kuchu. Kare podi paro Nairobi. Ang'e Nairobi. Aya. Onani mak paro kanyo kura mo jwang kendo koro sani na diri ni uwinjore ni ting nitiere ne jotelo duto obed ma county obed mago mag jod bura mondo mi one ni jopiny biro dak e yo moro makare. Ikidiny machope sani nyakora mo jongo da loko tanga kendo koro waranga ne weche mamoko kotenore koda uso mag kembe sirkal kata bede migepe ma opogore. Nyakora mo jwang nyaka sani koro do mamalo ochungo chenro mar piny owacho uso bede migepe makamagi kendo koro sani wanyane nena kaka kit ng'eto ne nitiere maga achiel kuom jotelo kata okinde manochopo kar kacha mar penjo gi e doho. Jackson Awele mano okil mar ODM ne Chacha Mwita owache e yo machalo kama. Iwacho ni kembego mantie kar kang'ena odoge ng'eto makamano kembego ting'o KICC mantie kar kanyo, mar pipeline nitiere kar kanyo. Wacho ni joma donjne gi bende mi wacho ni mondo mi ochope yo makare chenro gi duto nyaka bende koro rangi ka Chacha Mwita bende koro chungo uso kembe mag sirkal
adani wamaki kanyo mondo miang wakale kae ODM omako bura mano mara dhi nyime ka giwacho kanyo ni koro ODM koni kuom mwandu ma sirkal chano usogo moting'o KCC kod kambi mwandu mano mar mauta Kenya Pipeline koro ogoyo buge chapa mano kar goyo buge chapa Kenya Literature Bureau kod kambi mano mag kothe ma Kenya Seed Company gin nyadhi ma piny Kenya nitiere godo kendo inyalo mana usgi bang' jopiny golo pachgi ewiye kokalo e ombulu mar paro mano mag referendum ango winjane kanyo bende gin gik machalo nade jomomako bura bende koro koni chik ma kamae kelo yot ni jatend piny Kenya mar uso mwandugo kod bede migepe mag sirkal koting'o koda ka bede migepe manyiso nyadhi ma jopiny wach mikoni en ataro mar chik ma pacho kae chenro no ochungi nyaka tarik 6 dwe mar 1 higa manyien mar 2020 kod ang'wen ma ibiro chaki winje burano kendo mana paro mapiyo kotenore kod ng'eto ma kamae uso mag kembe mag sirkal makoro bende sani ochungi Dr. Evans Kidero diwach ang'o mokwongo ma en chenro ma sirkal ne dhiro ahinya mondo ne ni chenro bende odhi nyime bende ni gi paro ewi ni gima kama kotimre odhi chalo nade nyaka sano ka dosi chunge nyaka tarik 6 dwe mar 1 odhi chalo nade Apo nicho landi ni bius kambe aparga chiel. Tingeni uzo nyalo bedo kata kod ok chien matin mokwongo chik mar uso mokwongo no wuok en Privatization Act ma higa 2003. Chakre 2014 nyaka sani onge kambi manose uzi nikech ne dwani mondo los chik. Mabe chik no jaduong' Orero gini manyicho kadhe parliament ma iluongo ni Privatization Act 2023 ma obiro into being in October. To mae ok kwongo uso kembe. Inyalo uze kitere gimiluongo ni IPO initial public offering or inyalo uze a private sale. To chik masani wacho ni nyaka section 28 nyaka bed gi steering committee mangiso ni kambini bius kama mana kaka wacho ok en kwongo ni ma uzo gitimore inyalo us gite to be inyalo us mana portion sirkal pod mana nie iye kanyo wang'eyo ni KCB chonen mar sirkal 100% to no uzo kete public offering in Nairobi Stock Exchange to sirkal ema pod nitiere gi share maduong' moloyo te Safaricom ma en kambi maduong' ma profit ne ni malo molo kembe te kata mana ohala ka jinwang'o kinde mi ichiwo dividends gine ma gichiwo dividends maduong' to ng'ine bet sirkal ene mane goyo ohala no to kendo en a strategic investment kech en communication en simu madonjo makata inyal wache weche moko ma ni neno ka iwacho ni sani okadh chik ni mondo sirkal owinj gik ma ji wacho to ma en a strategic investment kanyo nitie sirkal nitiere gi share atamalo 35 chenro mar uso ni kani winje ni usene ng'ato owuon koso ni usene bede sirkal mamoko jo sirkal gi ema chak dok nyiepo sirkal nya wacho ni ero koro kesi kuom ranyisi waus Dr. Evans Kidero mane governor county ma Nairobi to bende kikawe wang'eyo kaka KCB the majority shareholding sirkal ponego to kendo joma kendo man gi majority shareholding kanyo NSSF NSSF dunge sirkal piny mangima pesa mara eri makiwe tich to ching'ore chamo iketo ga e kembe mag machalo mar stima machalo mata to aparo ni gin joma tamore ni kembe gi okuzi po giwinjo kaka gin timo mare maber nikech bedo steering committee mangiso kaka kembe gi okuzi section 28 kato ga appeals tribunal ka ok ji oyiego dhi ma winjo ni ODM odhi to aparo ni nitiere gimoro toke wang'eyo chon ni ang'o manyalo bedo ni toke ing'e East African Spectra donge en mar sirkal no uze ne jok mage mano dak ne gidhi kot mondo ni tamre bura momakae tangi ler no wiye kai wacho ka ni en nyadhi mar piny Kenya manyalo bedo ni kori golo mano goting'o weche go mago mag kambi mar Kenya Seed kambi mar karomo mar KCC o winjo wariti ni nikech kaka uzi osewachi
steering committee biro bedo to ka gine mag wach ni mai bius kama obed public offering obed kambi makama obed the NSSF obed jok ma bank makama ma bro ngiewe to ka ok mano tamore ma wakwaye gi gima steering committee tem e section 28 nitiere appeals tribunal medhie to ringo mwaringo nwadhi e court ni apa ni gima ne chacho mwito timo ber nikech ka ji osedhi wantiere gi beda dek mag sirkal bat mokwongo en mar kadho chike ma jaduong' Orero gino bede ma gine chikni gine mane gi kadho kaki uzo gik moko then bat mar ariyo en central government kuma minister nitie madhiro kaka weche gitimo minister for fire man nasema tim katu mar adek ka ji ok owinjore to giringo gidhi e doho gin bede adek mar sirkal matiyo to gima ber na watieki gima ber na sirkal masani owe doho tiyo kaka owinjore neno kaka noyiero kaka ministers matindo ne ji odhi e kot motamore sirkal wacho kare wabed nyaka wachno rum nyechi neno wach mar housing levy nyecha ji odhi e kot be nyecha ka uganda osebuonjo omigi ndalo 45 omigi ndalo 45 nikech ging'e ni kodhi appeal to biro kadho koro ma be kako obiro kaendi ok en tarik 6 dwe mar achiel en tarik 6 dwe mar ariyo mana kaka iwache ni dwe mar achiel no to jaduong' Orero gine mano kadho chikegi kendo kane gidwa tamore nowinjo giwachi nikech ODM nigi members of parliament 89 aparo ni in the second highest aparo ni ineno jaduong' moan go ka jaduong' Kidero we must lope ni inyalo yudo ing'enyi pesa ma en go nyalo ng'iewo companies gi mapani gin be jok mosebedo piny masani dwano ng'iewo company gi ok inyal ng'eyo lakini gima dwa wacho en kama asebiro studio ni asedhi NTV asedhi Citizen kanago wach bill mar privatization nikech ei parliament kacha nuapinge to kanuapinge nuadhi nyake e voting ok nuagike voting to majority the eyes had it mano sirikandgi to kata jok mano yier nitie usipna moro manyiche wadhige K24 no yiere kaka no yiere jog nitie jok moko makare court notamo ni kik ndeki to kare tiyo privately kendo sirikande ni chulo adwa ga mana penje ndiko so en be ningenyo biro kaka kaja KK adwa penje kar en be wato tiyo privately e chulo gi to wati wuondo wani koto chungo gi lakini gima adwa wacho ageni mana ngayudu thuolo mar duoko adwa wacho kama lakini bende kapok oduoko ngamo sebedo governor tiji chowe nikech onge gimo dhi timo kacha to no sebedo nyaka governor owene jo piny moko ti kanyo kapok obiro duoko gitiatia kata kana taro mar chik koro ko us gimoro ni seed company modhi wa privatize tiende ni kata seeds mag Kenya ka okwanyal control gima wapidho kibikelwe GMOs okwabi bedo gi authority mar wacho ni ma GMO omio companies machalo seed company ja Kenya masili madieri ma ja Kenya ok nyal yieno bed privatize kwa the pipeline para ni ka koro us pipeline ka koro mafuta kende mano medi jo Uganda wacho ni koro gin mafuta gi ogidwa kao Kenya gidwa mana kao ka Tanzania sani kwa uso pipeline control mane mwedwa bedo goto gi kaka bech mafuta koro dhi malo ni dongo koro dhi medore wan kan watindo kata odhiambo ni nodongo Nairobi ka kane pok idhi go picha KICC to mano okidak Nairobi to ma is a monumental thing mar jo Kenya maka ng'ato nyalo wuok gokinyi ni dwa uso to kupenjo yo piny kake uso tiene ni wanyalo uso kata wa birthright omiya dwa oro daktari nikech wiye ber odhi okwer joka ni gigi jo piny ok oyiego kendo jo piny wacho ni nyaka kel gini public participation kapok ousi public participation intende nango olore kichoko pach jo piny nyaka kele e loko pen chike ma pacho kato referendum be nyalo biro ka otenre kod weche gi mag choko pach jo piny debe ni mane direction ma ji kao ma kweth matiere Kenya kwa nyalo wacho ni oyo kono konego gini kabisa mane gima ekake ne ni ngiyano wan be kaka wan Kenya kakoro to kleo sasa pani dwatero mheshimiwa nyime matu wewe owacho nikech gimo wacho ni ka gino pok owuok
nitiere gimiluongo ni National Monuments Act ma protect kama chalo KICC. To kochuno ni sirkal ema nyaka bed kata gi ot mobedo protected gi National Monuments Act. National Archives mar KCB and protected gi National Monuments Act. Kipande House ma okinge poster. Kipande House ni kacha chande. Opposite. Mano protected by the National Monuments Act. Standard Chartered Bank, Kenyatta Avenue. Majo Standard Chartered. Mano protected the National Monuments Act. The office mar PC Machon, corner mar roundabout, Kenyatta Avenue, Uhuru Highway. Mano bedo protected the National Monuments Act. Nairobi Club, the building, and a private members club. To the building, winyalo na loko gik meye, ok gik manoko. Koro gimoro wacho ni kouze to gik moko bro kethore. Ok kamano nikech chik mar kano kata rito gik ma chik mag National Monuments Act okadho. Pok oloki. To kata kiloko to gin kaka members of parliament gin manyaka gidhi gilo gigo. Gima pok oduoka ni East African Spectra ne mar sirkal no uzi. Kinde go dak ne gidhie nikech jatend Azimio ne member of parliament kinde mano ong'iewo East African Spectra. Aya, mheshimiwa, mana mia dwoko kanyo kata ka pokibiro. No, we dwoki. Antie machielo mano penyi kata pod odhi nyime mana yudo sara kata ka poni apis to pod onge. No, an gine ne ka sirkal no wan okwayo watamre chik mar court. President kano wach ni jok mane yiero ok nyal tiyo, wan ok oti. To an jatelo, ok ati nikech pesa. Atiyo nikech adwaro tiyo mana lok gima jo Kenya. Aya, mheshimiwa Orero, ok oti nikech pesa. Dwoka ne penjo mana kanyo kaeto bang'e ang'o thuolo madhi nyime. Emomiyo kok oti nikech pesa to winjo wewe ofisego midwa miyego. En kaka en sani pesa ma en go, in fact iwacho ni pesa ma en go onyalo pogo ja Kenya 1,000 marum to pod en mana Kidero kaka en. Omiyo gimomiyo dhi offices midwarogi ok ag'eyo gimodwaro e offices gi. Japuonj ne jadiera kabisa. Apani siasa mondonje Kibera ni bet. Basi nitie miriambo e siasa. Beto kethe matin. Aya, koro kidhi nyime. Koro kadhi nyime ing'eni nitie gima ki privatize tiwinjo ka jopiny okuoe. Tiende ni mano gi yiego ni gino nyalo dhi mbele. To kiwinjo koland gimoro to jopiny go e koko. To koro idhi e sovereignty of the country mag bedo govern gi the people. Kani iselo spectra ne jopiny okuoe nikech ne gineno ni mano ok affect jopiny ngima jopiny ahinya nikech ne tiyo gi gas cylinders. Kendo onge ng'ama nodhi e court. Tiende ni jopiny ne ok otamore ni mondo kik us gini. Ne gineno ni gini nyalo usi nikech ok odhi affect jopiny ahinya. To bende ne ok omedo bech gas diere no. To ma koro jopiny oneno ni gigi kousi to dhi ketho ngimagi. Kuom ranyisi KICC kousi otime yo machal nade? Mano kaluwore kod bura mano makod ODM onge ot moger e Nairobi ka malo KICC. Ano nyuola yudo ka KICC kanya. To nyaka sani buche te madongo mitimo Kenya ka itimo KICC. It is a symbol of Kenya's birthright. It is like our birthright. KICC. Nitie gik moko ma jo Kenya ng'iyo ni kigolo Kenya ka. Like London Eye. Kidhi London, idhi yudo London Eye. Ok inyal kethe. En kaka KICC. Ok wanyal uso our birthright. Wakia ni jok madwa uso negi gin ng'ageni. Wakia ni jo private company gin ng'ageni. Koso gin mana jo sirkal gi. Ema wuondore ni jo private to gidhi gi uso to gikawo kendo. Omiyo weche gi nyaka koro jo pinye madaka winjre ni to gigi ous gi koso ok usgi. Emomiyo kata ka koro wadhi e court kaka Azimio. Wadhi nikech interest mag jopiny kaka jopiny wuoyo kendo kaka jopiny wacho. Kata sani ka igo sime tibiro winjo ka jopiny wacho ni kipenjo ng'ato achiel kipenjo ji 10 to jochiko biro koni ni KICC ok owinjo usi because of the interest of the public. Omiyo jogi an bende nyaka na abede sirkal ne pok aneno the appetite ma sirkal nigo
mar uso kembe malodhe sirkal masani. Chungo chenro makama mag uso mag bede migepe mag sirkal. Debed ni ka uchungi nyaka tarik 6 dwe mar 2 higa manyien mar 2024. Unyalo bedo chenro mondo mi sirkal olos ode yo makare mondo mi giduog kode kata koro ka giduogo dhi nyime koro giwach ni oyo gigi duto waseketo yo makare kendo chenro nego bene dhi mana nyime. Koro ka kori ng'eto no ikawe yo machalnade mano chiw kod Chacha Mwita. Chacha Mwita I respect judgments mage always kechen ng'at maparo kapok otimo gigo. To one reasons mane wadhigo king'iyo ne yudo ka wele wacho ni mokwongo jopiny ne okonyis wachni. Mano reason maduong' ahinya kapok notim gigi. Omiyo okapare ni Mwita no omiyo sirkal time mondo ikgo gigi. Lakini wan kaka juazimio waneno ni gigi kitimo to nyaka otere public participation oternwa gi mane referendum mondo jopiny oyie ni kare gigi ousi koso kik ousi. Maka ok oter gi referendum to court corridor gi nyalo keto maus gigi to jo Kenya madhi safa. Mane gima waparo. Cleophas inge gima timore. Chik mar the amendment manotimne the Privatization Act ma ochako tich October no ter through public participation. Kane toni ne okotere dine okokadho. Makata sani gidhi kotni en mana ketho sa nikech gine ginwang' ni public participation notim. Chik bende constitution wacho ni nitie gik mowinjo tere referendum. Uso kambi ok nyal tere referendum. Gik ma affect duong' mar chike mag piny eminyal tere referendum. Kane osiepna Orero gi osiepege ne rwako ga sufuria wigi to gidhi gigo koko e ndara kato ji mondo bed piny mondo losi. Ne wawacho ni mano en ketho sa nikech wang'eyo ni gino kamano onge kuma nobidhiye. Kata mana dhi modhi e kotni en mana mar ketho sa onge gima bro timore nikech ka nitie gima nowinjo giwacho e parliament ma be president kawacho negi ni minority kata opposition otim tich gi parliament mar keto sirkal mondo owach maber gik magitimo, calling the government to account on their decisions and actions. Mano mokwongo. Ang'e mar ariyo bro wacho. Nyechi neno ka gimomiyo ne ji odhi e ndara jaduong' Orero eto ne ok anene nikech apani koro tangi nwang' headmaster mara bet kama korwako sufuria wiye ochomo urwae gimokia ni ok inyal bedo MP ma Kibra ka ok inyal dhi e ndara. Mono bido thuolo mar neno. Ang'e ni kidhi mbele mana lero point mar wewe tiek man. Nikech ne en wach mar mogo ne nengo ne tek. Kinde cha ne mogo ne ogorogoro ne 200. Sani ogorogoro dugo en siling 80 siling 90. To weche manokadhi bipartisan talk. Wach mar standard of living ongeye. Kane gidhi e ndara ni Cherera 4 mondo doge tich. Mano ne onge. Ne gidhi e ndara ni mondo oyaw server. Sani mano okoduogo. Ineno jogie en mana gimoro treadmill cha ilungo japuonj treadmill ilungo nango gidhulu. Inge gimoro miringo to okichori kanyo misiki gari murako no. Murako. Iringa to kichori. Mane tich ma osiepega osebedo katimo kata nadhi e kotni en mana ringe treadmill. Aya. Mana kanyo gani kapok wakawo kata yueyo masani mag ni biro kanyo kar sariyo kar kae. Daktari Evans Kidero mana iri kanyo podi. Iwacho kanyo ni dhi e do ni dhi bedo mana ketho sa. Nyalo bedo ni kata do bende koro nitie geno ma oselal. Magara gimoro minyalo ket kata paro malong' e wiye kanyo ni wadhi ka mondo mwayud na ratiro mag okalo. No, timore ni doho masani doho moriere doho mawinjo wach. To ka ng'ato biro gi wachne to nyaka chiki iti mondo iwinji nikech inyalo kitiri adira ema winjo omigi nikech sani wadhi e Christmas dino winje mapiyo nikech notime under certificate of urgency. Certificate of urgency en subticket mar winjo mapiyo piyo. To otere nikech jidugo dwe mar achiel judges dhi e rusa to koduogo tibi winje. To kibi winje en peny mibi penyi ni to public participation kani kadho chik ni
be notim. Notime. Emomiyo awacho en mana ketho sa nikech kot biro nwango ni public participation notim ma ok gima winjo dhi referendum. Sani ne ang'en wabro wacho referendum toke kae. To osiepe ka gin gigo ka koko nikech owinjo gigo koko. Ok nikech gidwaro nikech kuma owinjo giwache weche gi mondo winji. Gin ji 89 e parliament. Ero kamana ya mana kamida mede kar kanyo. Bende ni gigeno kochopo tarik 6 dwe mar 2 higa manyien. Jasiasa nyaka bed gi geno. Geno ni nyabedo mane? Mar mondo mi olok chik kata chik matayo weche gi mag uso mag kembe gi koso owegi yo machal nade. Geno ma wan go ni court biro stop sale mag these companies. Mane momiyo wan gi geno nikech de waonge reasons to mwita de oko owacho ni mondo bi owinj court e cases ni. Lakini adwa kwero osiepna ma daktari. Asebudho kapok aromo kode ahinya. Tayudo ni kare no lokore aloka chuth marembe tinde riga oluongo mani jokoja ten jokoja. Kata tacha ni ok onyal tweyo ma ok chal yelo. Koro gima dwa nyise daktari ni dhi mane wadhi ge ndara ok nwa ketho sa. Ok nwa ketho sa nikech nitie winjruok ni wadhi loso IBC, the constitution of the commissioners mar IBC. Sirkal noseyiero jogi ochiko to waketo gi magi yie ni koro nyaka wan bende wayier jomoko. Eka wabedo gi level playing ground e 2027 election. Ochako wacho ni court mwadhi ni waketho sa. Ten ma wacho ni judiciary bet. Tiende ni ong'eyo ni waonge independence of judiciary. Emo mi wacho ni waketho sa. Waten gi gimoro moparo ni court bro dhi wito cases wagi. Okonyal wacho ni waketho sa to cases when ni court. Omiyo independence mar judiciary koro omiyo wa question it, are they really independent? Kaito owacho kendo ni bipartisan talk ne waketho gosa. To magi ma kata jatende no yie wachne. Tiende ni kata jatende be opingo. Aya. Ango duogo pe ane kopingo jatende kata ko dweche gi mag loko katiba kokalo e ombulu mar paro kata mago mag referendum. Nyakora mo yawo do ndai ka chiel to sa ariyo chopo kendo sani inomono mwaka uyo mokonge cheno mar piny ka waduogo waraga ne paro mano mar referendum ni owuok kanye ikwede nango to ka ikwede beren twak mosechako to kosechako osechopo kanye to adieri mar wach nyalo bedo ni en mane en sa ariyo do mandai ka chiel kendo chopo kar kanyo wakaw uyo masani kikidhi mabora. Yako hapa hivi. David, this is your check of 100,000 shillings. Eh? Nimefurahi sana. Hiyo cheki ni yangu. Unazambia nini watu wa nyumbani juu ya story? Ninawaambia wajipange na view sasa, ni ya ukweli. Kuna zawadi nyingine hapa tena. Unaona vile inakaa fiti? Hata nitakwambia leo taksi ya kunibebea mzigo mpaka nyumbani. Nimeshukuru sana, ndaendelea kujipanga na waendelea kujipanga wakiwa wote huko nyumbani, Ore Kwele, Lukurto. Wote wajipange. Wajipange. Mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo.
ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakorom gajwanga ginengo mar ngima mamedo hidho. Ben ngeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji to kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kalure kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakora moge jwang machiegni pod wantiere ka e chenro mar piny sa osekalo dakika 4 tok saa 2 mar okinyi sama bende wakelo ni nyakora moge jwang chenro kachiel koda ka duoko mabiro e chenro mar rupiny ka wami thuolo moro yorno SMS wa kokalo e live marwa ma en 3:600 wantiere live e mbui mar Facebook kachiel koda kamano mar YouTube kod mano mar X yudwa kacha e Ramogi TV wakala ne ote 3 moko mantiere karka kae to bang'e waduoga ne kod twak kama dhi chako kae kod weche mag referendum sani wadonga e chal mar Kenya waranga ne ote mantiere karka kotenore kod tielo mokwongo mane wantiere godo e chenro SMS kod Facebook wacho kamae Ruth Nyathi Ochieng sirkand Kenya Kwanza odenyo mohewo kata jopiny jogi dwa kawo kembe giwe pimo wi jopiny kembe gi osebedo kuom thuolo malach koro sani ema gineno ni ber ka iuso gi penj na laktar ni Kenya ochomo kure aya penj laktar aya mano chenro machielo mantie kata kato sani wantiere kod Dr. Evans Kidero kod mwalimu Peter Orero. Ongiri Chris wacho ni an japuonj Ongiri Chris kan kabuoch mosna mwalimu Orero kod Dr. Kidero penj na Kidero ni be en adier ni jatend piny Ruto kod jalupne Rigathi wacho dhok mopogore kaluwore gi pesa mane oket thenge ne konyo weche mag El Nino. Kidero ong'iyo gi wacho ni ong'iyo gi miriambo mag Kenya Kwanza. Aya daktari in gi penjo mathoth ne dwoko kawuono ayie ni siasa mero ji wacho ni ayie ni siasa mero ji ka Kidero wuoyo kama public participation itimo kodgi ok tim wacho ni public participation itimo kodgi ok tim gi jopiny tinde mwalimu Gutu ka Rusinga akene chak gi mago kato mago anga duogi ka wacho ni mama kona mabiro gwengu achaka limo wewe machona ntiere chenro mar piny aya ote mari chaka gi ma opogore gi marwa kama kata kamano duoko mantiere karka penjo go biro iri mathoth nya daktari achak kodi kato bang' wadonjo ne chenro mar ariyo apaki nino ke onya kae kama no ero kapa ni penjo ma jogo penjo ni kare kabisa mokwongo gima dwa wacho en ni privatization kakidwaro
nyalo kelo pesa to nyalo kelo rieko kaka irito kambi. Unya paro ni nitie kembe moko ma kinde magine sirkal to giloso ohala. To ka gibedo privatized to gichako loso ohala. Example munyalo miyo en achiel mar National Oil. National Oil ok los pesa ginene. Sani gin gigupe madhi mana bilion 12. To ginwang'o mafuta mane pipeline ma Total nweng'e to ma Shell nweng'e. To Shell to gi Total to gi kembe moko go. To loso ohala higa ka higa. To gin giloso losses higa ka higa. To gitie environment achiel. Ging'iewo mafuta e nengo maromre. Giuso mafuta e nengo maromre. To gin ang'o miyo ok ginyal loso ohala to kembe moko ka loso ohala. Matiende ni de awache gi dholuo to awache gi kisungu. Public sector inefficiency ema nego kembe giendi. Koro privatization bro nyalo kelo pesa to bro kelo private sector efficiency. Kapok odhi kanyo we anyise wach moro ni National Oil bedo manage gi government. Nikech all government vehicles fuel at National Oil. To gi fuel free ma ineno pending bills mar 8 billion nikech pok government ochulogi. Then the government chulogi to they would be operating kaka jo Total Kenya to giman. To sirkal ok chulgi momo gi accumulate this 8 billion. Mana madwe nyiso daktari ni mane momiyo National Oil ok tim kaka ok nikech makar private. To kaka makoro kanyo yot nikech ko bedo privatized to sirkal biro chono mondo sirkal ochulgi. Nikech ognyal continue kawo mafuta to sirkal ok chulgi. Koro gimwa dwaro en pa efficiency nikech pesa gi gin pesa jopiny. Mano mokwongo. Mar ariyo mana kaka wacho samo chako chande ni privatization ofulo ni jo dhano mang'ane gi ng'ane kata jok ma dhi ng'iewe. Inyalo ng'iewe gi kembe machalo NSSF, machalo bank, machalo koro miyo kik luor. Mar adek, luoro moro ma jowanigo ni sama gik moko dok korgi e kabeyo. Jaduong' Orero nosiepna kabisa. Inya paro ne entie jakom mar sports national sports national Kenya National Sports Association and KSS mang'eny KSSA okine ka pod ang'eyo japuonj to kato jomopuonjo mowuok mugolo piny Oliech ene mogolo Mariga Brothers ene mogolo Jamal ene mogolo Olunga matin ni jamani ene mogolo Tine kata. To ne ok ang'ega ni kodonjo ginene jowa marwako orange ginene. Ochala siasa. Bro duore kodure. Dibeni tegi matimore kanyo mapono nyakwara mag puonja beni watie. Mondo modhi nyime twak machielo. Inya paro. Jowa kuma tinde jogi nitie ni. Gibere gimoro na siema gi lof. Inga siema gi lof. Mano tena na. Asiema gi lof matiende kata ka ji odhi yiero tiombo to ilok mi ma 2019 nochung mane omaye kose yombo isiemo ng'at machielo gi lof mano to koro ideni amwaduogi waboloso twak machielo mondo mi waduoga e weche mag siasa mag duond buche wabuluongo kendo karka wabobiro wach luongo Asiema gi loth wabobiro ka mondo mwatwa gi wiye to sani pod wadhi e weche gi Nyakura Muja mapo nono nyalo tero oganda jo Kenya mondo mi odhi ane e ombulu mar paro to ombulu mar paro ni osetime pacho kae kuom thuolo moro mokalo bende ono kanyo kanogoe no e higa mar 2005 mano mar paro mar loko katiba e higa mar 2010 ne ogoe kendo nobedo yes kendo katiba manyien ne obiro e pacho kae ponono dwaro machalo kama makoro Cherargei bende koro wacho ni gini kwedo en ang'o manyalo biro e wiye ka report mar NADCO bende koro nwalose wiye kae motelo emio no wachunge mondo mi waduogi wawache ane koro e yo moro makare ni kapo nono ni gini dwarre mondo mi olok chike mapacho ka nikech nitiere apise moko makoro nyaka bende kete pen chike mapacho kae mano moting'o apisno mar jal maketo sirkal tesre kata mano Office of Official Opposition Leader ma bende koro nitie karkacha ma achiel kuom report recommendations mantiere karkacha report mar NADCO yango kachiel koda kapisni mar Prime Minister tiende nang'o kachiel koda kalokruoge mamoko wawinjane kaka ikwede karkae tikwede nang'o twak makamae kae to bang'e waduog warang'ane chal mar uchumi kapod wantiere ka
Nimeona hii mambo ya NADOK hii ya Bomas ilikuwa, na nimesikia jirani yetu Raila anasema hii mambo. Nataka nimuulize rais, hii si wakati ya referendum. Hatutaki kwenda uchaguzi. Si tumetoka uchaguzi juzi. Mnataka kwenda referendum kufanya nini sasa? Si hakuna haja, si ndio? Kwa sababu anataka kujipanga for 2027. Lakini nataka nimuulize rais asikubalia watu tuende referendum. Sasa the country is in problems economically. We cannot go to a referendum now. And in any case, we don't have a functional IBC in place. So hatuna IBC, unaendaje? Let us fix the cost of living. Tuachana mambo ya referendum kwanza na ile mambo ya siasa kwanza. Let us fix the cost of living. Wananchi wapate nafasi so that we can be. And I want to tell the country from Nandi as the leader of this region that as a country, let us focus on more important issues. Mambo ya referendum na kujipanga, na wale wenzetu waendelee kufanya oversight kwa serikali, lakini wasitumie hiyo njia ya bipartisan to try and sneak into the government. Mwalimu Peter Orero, ma senator manandi mabende untie godo ka che od bura paro mopogore opogore mienjo wawinjo kar report manad ko lokroge mantiere kar kacha en moro manyatiro Uganda jo Kenya e referendum to in ikwede koso intiere kumopogore jomoko ing'enyi gin gan foraya dog gi itiyo go mondo wach weche ma ji ok nyal wacho nikech inyalo yudo kaka wuoyo do nyaka bed no wach ni wach gini odir wan chon kan wadongo to korone koni kidwa ng'e no ndiek ni e gunda tidiro kidi kapok idhi kanyo tidhi neno koringo ka ok oringo tidhi ahinya koro magi jok madiro kidi e gunda nikech gik mowacho go pok wagike to gima ahere go no wacho ni Kenya ka nigi problems economically to ene chunye sirkal tiende no se yie ni sirkal ok nyalo fix economy mar this country osetamogi kachere gaye mawacho to nitie gik mano winjore bipartisan ka manyaka to tere referendum maka ok otergi referendum to od bura ok nyal kalogi nikech gin clauses ma e constitution kacha nitie clauses maka e wachi to nyaka dhi mane referendum gin magi kuom ranyisi kanyo mondo japinyo wije koro kaka wadwa yiero leader of opposition office of the prime minister nitie gimoro ni parliamentary system to gi sani wane e parliamentary system to gi wane presidential system to nitie parliamentary system ka wane parliamentary system emwadhi bede gi leader of opposition to ka wane presidential system waonge gi leader of opposition nikech the president now koyombo to bedo the only president taneno Kenya ka we cannot have okonyal bedo gi piwa presidential to gi piwa parliamentary omiyo koro wadwa bedo gi hybrid tiene ni wadwa bedo gi presidential to gi parliamentary wadwa keto gi ariyo nikech wan gi many ethnic groups ma presidential alone ok nyal serve Kenyans interest omiyo koro kodwa kelo gimoro ni office of opposition ma koro abito parliamentary system omiyo nyaka wadhi mane referendum mawa change gini e actual constitution mondo wakel hybrid constitution manyalo marry the two parliamentary and presidential system manyiso ni loko katiba ni gimoro mantiere kar paro machira rege golo kama nyalo bedo ni mae paro mantiere sirkal mana ka sani nyalo bedo ni anti mo kadek mondo wacho nikech ga wacho ni ka ginene ka referendum nyatimo na ka IBC nitie apa ni gimono kongo tim e weche gimono chakore gi sirkal no yiero ji abiriyo kato bipartisan no yieno gibedi increase gibedi jochiko mondo oyier oketa IBC gimokwongo kata kapok paro wach mar referendum IBC nyaka bedi to mani neno ka osiepe gagi odoko chien mane mwakugo wacho ni wayiere ni mondo IBC no mane gi agreement moyiere e IBC manyaka namba 2 inya paro kane Kenya obedo maliet 2008 January mane Kofi Annan obiro mane owach ni koro wadhi sirkal manus mkate mano yer prime minister ne okotim referendum koro keto chief minister does require mondo tim referendum gin kaka gin e parliament kaka notim macha chande
eka kinyal time referendum nengo ne dwaro pesa mang'eny Kenya sani ni kama tek mokwanya afford timo kanto maradek adwa wacho kama gik modongo te onge gimo chuno ne nyaka wadhi referendum nikech gik mose to nyeche neno kancha jakomo loso jakomo ncha wacho wach mar referendum gima nowuok e bipartisan talks wach referendum ne ko wachi ero kamana kapok ibiro mwalimu daktari nitie gino mewacho kar kae e kinde mano waneno ka apis prime minister nobiro mano keto Raila Odinga kaka prime minister mano bang' tulo mano muoch to kiero mar 2007 gi kinde mantiere sani kapis ma kama kori dichuogi magi nitiere kinde ariyo kata nitiere tulo mane rang mondo mi piny Kenya obeda ne kod kue e kinde go Kenya lo rang kaka apis gi bende nyalo bedo kar kacha bende sama wantie Kenya ka sani bende wanyalo wacho ne apis ma kama kolosi en miloso mana e kinde yiero kata motelo ne yiero kata tok yiero tilose nang'o ingeni seche moko owacho ni prevention is better than cure tulo nyabe chakore e chuny kato dhi e wich kato jigore to ka gigi otemo geng kapok otimre mane maber mane omiya paro ni bipartisan noketi to sani onge nyaka to manyaka tim nikech koro to weyo maber nikech ok owacho ni waketho sa no to kendo gima nyaka jaduong' Orero nyaka wayiere ni role ma jaduong' Raila Odinga osetimo e Kenya ka onge ng'ama nyalo mosetimo kumosegolowa nyaka section 2A ma democracy kama wantiere kare onge ng'ama nyalo kawo e historia mar Kenya to be nitie seche moko ma ka ogik kamoro te wacho ni koro nyithindo osebedo madongo gin gi miegi jaduong' in koro ywe taparo wasetundo kanyo ero kata na wazungu wacho ni seche moko kimiel ahinya stage matayo tho kanyo ji nyalo wigi wil ni ne miel mamet atieko kawacho kama e political parties ginwang'o pesa kendo en a percentage ma une manukadho ma ano kane tiende mar keto leader of opposition nikech ka in leader mar Azimio in gi jogi e parliament Orero gi ni ugolo 20,000 dwe kedwe kose 40,000 kaeto e national government ginene e budget magitimo bichak imiyo gi apani ginene sani unwang'o bilion 2 higa ka higa koso bilion 3 magwaro on paper onge mwaseyudo kata chiel nyaka ne sirkal budget zote implemented imiyo gi pesa so onge gimochuno nikech apani ginene mondo pak moko bedi pak so gin go already pesa ginwang'o kwa national government onge tiende ma ok ochuno koro miyo onge gima duong' machuno on nyaka wadhi referendum ma nengo ne tek bro kawo pesa mang'eny bro kawo hela mang'eny ero kama na inya ng'eni dakika 15 modong kar wada poge mondo wadhi twak mogik mabiro dhi bedo kar korango chal mar uchumi kachal koda ka e kinde kembe makoro ndikore mondo mi ochak chiwo omenda ne jo Kenya itimo giyo machalo mana kinde mabiro to sani wach mari mogik minyalo wacho weche gi mag referendum makoro winjo kawuok machalo wach magi jotelo maparo ni isia kod jotendgi mondo mi wuog oko chak chiwo parogi oko e kinde madwarore nyaka sani mwalimu Orero en adier mar wach minyalo wacho ni oganda mantiere sani e sirkal bed gi luoro mane ka girango chenro mag referendum e kinde mabiro kapo ne owach ni ji odhi e referendum gi e chal mar piny Kenya kama piny Kenya nitiere sani ka irango higa mar 2005 ka referendum notim kod higa mar 2010 gigi nyalo bedo ni nyalo medo kweth moro mbi malo jowetegi koso nyalo bedo e machal nade ing'enye siasa ka mokwongo kidhi ir japiny to ok ing'e kaka pach japiny chalo nyaka ibed gi luoro to nikech sani piny Kenya ok obedre prices mag gik moko ni malo sirkal ma sani oluor ni ka gidhi e referendum to jopiny nyalo lokore kodgi ma gimoro amora ma dwano timre jopiny biro kalo ting'enye referendum be gineno ni dhi miyowa ngufu nikech wadhi wuoyo gi jopiny to wan kaka sani jopiny oherowa koro gineno ni ok ginyal terowa kuma jopiny nitie ok en wach mar pesa nasomo gimoro e Citizen aken Citizen cha be en paper maru ka ok en maru wan mana gi Citizen Digital kisomo Citizen Digital mano to maru bas asomo Citizen ni billionaires within 1 year mwaseyudo tiende ni Kenya ka nitie pesa ma jomoko donjo e sirkal to juko
Maka koro gidwa wacho ni referendum is expensive to jomoko to osedonjo within 1 year to osebedo billionaires. Tiende ni nitie ka gidwaro timo referendum to is not about money. And about the will of the government. Omiyo wan kae pachwa to nitie clauses manyaka tere na jopiny ema mondo wijre ni mondo kal. Ok wanyala presidential wadhie a mixed hybrid ma gi parliamentary ka jopiny okoyie. Ero kamana enya kora mugi jong wadhi okang machielo mabe nodani mondo wadonji warang pod antie gi welo kar ka an gi owacho ni Wuda Sumbi owacho ni koro nyaka jipakre Okay ukothoth. Okay ukothoth. An be an okay opapo. Okay opapo. Kama gamba. Ero kamana enya pod wantie ka komiolo nyakora Udwa limita. Wamedo okwa limiti. Aya yena mono mikoro wadhi okang machielo ane chal mar weche gi mag uchumi koteno koda sigana mabene koro nyawadwa Walter Nyabaga norango chal mar wach ne jogo machiwo mayawo kembe gi mag yawo mag chiwo hola kuonde mopogore opogore to bende bengi maduong' ma pacho kae mano CBK bende ging'eyo weche gi duto kaka gintiere e bwo dakika modong' kanyo 10 ang' wakaw siganda ni kato bang' wachiw wacho mogik kotenre kod sigana ma kamae ka watieko twak okinyi ma kawuono owinyane sigana ni ulosona kod Walter Nyabaga ka odwoko penje nyim kamiti mar Senate marango weche mag omenda. Governor mar bengi maduong' the Central Bank of Kenya CBK Dr. Kamau Thuge kod jalupne Muge Wambua ne oyudore tago maliet kama ne gibedo kod tich matek mar lero gimomiyo kembe machiwo ola mag pesa yor simbe kokalo mbui manyasani ok oseluwore kod chike ka oyango ni nitiere kembe mok tin ne 400 mosebedo kachiwo ola ataro mar dwaro mar chik. People like Watu Credit Chair rake a turnover of 3 billion in a year, and yet CBK cannot detect 3 billion. Chair, are we even safe from money laundering? Looking at the issue of the Watu Credit, Tugende Credit, the Progressive, but especially these two that you say that they have not been licensed to carry out. So do you want to tell this committee that I can today wake up and open a Mutinda microfinance, and since I've not come to you for regulation, I still continue? Some of the entities mentioned there that have not been licensed, and there are others that have not even applied for a license, and there's only one of them that is licensed. Dr. Kamau Thuge koni kembe machiwo ola koro ni kod nyaka dweche 6 mondo lure kod chike. Senators go bende ne ywak ni tiere kembe mang'wanu mandu mag jopiny mangrem dwoko ola. Are you aware, Governor, and what are you going to assist us? Because most of these people are lending mostly border borders, and you have had situation where border borders are being recovered illegally. I mean, a number of border people have their border assets being recovered, even having equalized principal plus the interest that is remaining. As I said, we've licensed the 32, and I think there's about 400 that actually applied before the deadline. And indeed, if they did not, then according to the Article 59 that you read, they were given 6 months. Or they're also investigated by the DCI. And we have had cases where the DCI or the BFID has come to us and said, we have come across this, are they regulated or not? And we say they are not, and then the normal criminal process will take place. Governor ma CBK bende okone kamiti no ni Kenya koro keto maine ola ma itimo pacho ka kendo jwango ola mawuok e pinje ma oko kaka yoro tego chumi ma pacho ka bende okoni nengo mag dola pod medo idho ne siling ma Kenya. I expect the second half of the year to be fairly benign in terms of pressures on the interest rates and also pressures on the exchange rate. Confront the Treasury that where we need to stabilize the economy is by stabilizing prices. And of course, the highest prices have said is interest rate. But this other idea that IMF will bring money and then this money from IMF will ease the dollar, it's not going to happen. Committee bende dwaro ng'eyo gimomiyo joketo mwandu dunyo ng'wech kendo wuok pacho ka kendo giyiero mar timo ala oko mar Kenya. You know, thousands of innocent public are falling victims to these people, you know, in terms of finance. So the processing of the application is one thing. As much as we welcome foreign direct investment into the economy, we must also have a way of ensuring our local investors also thrive, as well as retaining foreign direct. Walter Nyabaga, Ramogi TV.
Nyakora mo jogo siwinje kar kacha kembe manya bedo ka chiwo hola mago bende koro sani mosemisiem tiende nango ka warango chenro gi duto ko tendo nyaka gi mago makoro liekore ka jod bura bende senators winjo kacha ka penjo nya bedo kacha weche gi maga luoko omenda mag wash nya bedo kar ka weche gi mago maga money laundering gin mage mantiere kar kae cha kodi Mwalimu Peter Orero kendo intiere od bura kacha chike gi une mukalo gi une mupuodho gi kendo gintiere kar ka kiwe machalo kama kembe turi ntie kar ka to giduto poko puodh gi kendo ma wach mawuok kuom ogai mar bengi maduong' ma pacho ka CBK. Mokwongo agone jo Kenya mos kabisa nikech mano wan gi arog governor of Central Bank. Central Bank must control the monetary aspect. To your Ministry of Treasury, the Treasury control fiscal policies. To kakuru governor ma Central Bank, wacho ni nitie kembe mangi over 3 billion ma are lending people to poko bedo kata registered. Tiendeni this governor is condoning money laundering. Kakuru ngamo winjo bedi ni take the interest mar Kenya. Emo yie ni money laundering timore Kenya ka. Mo wacho ni 6 months go. Ochako miyo gi 6 months gi register. To ene governor. Oko wacho no loro kembe go kiki gidhi mbele gi register immediately. Ang'o miyo podo miyo gi 6 months mondo gi register. To kakoro banks chaka bank kende. Giketo conditions makata small banks cannot operate, microfinance businesses. Nikech nyaki bed gi 3 billion mi deposit kocha a central bank. Kapo kichako kata bank. To sani to nitie kembe maging'eyo ni operate gi billions to are not even registered. Koro kagen gi double standard kama. To ere kaka gidhi control economy mar this country. Omiyo governor mar Central Bank should even resign. Wabro luonge owinjo parliament owinjo resign mana nikech gini kende ok wanyalo bedo gi governor ma cannot control private enterprises. Kamano bende akele twak Daktari Evans Kidero kama ibete kiwinjo twak machalo kama kawuok jogo mochung' ne rango kaka omenda donjo kendo ringo circulation mar omenda e pacho kae e weche mag hola kembe gero koro semisiem oketi kama chal nade pachi wiye kata bano gimane government Central Bank close in microfinance kamano and adwana kaw thuolo matin nikech osiepna Orero ne japuonj koro weche mag finances gi commerce gi seche moko ne ok donjne ahinya koro awe akawa puonje donjne kende age maber the Banking Act ema control weche mag pesa. The formal banking sector to be regulated to the microfinance kidwa register miolo dwaro na million $20 kende minimum to kidwaro deposit taking minyala kao pesa ji mondigogo wala dwaro million $60. Section mar banking mar microfinance poko bedo regulated kendo bedo control and gima na kwayo nikech kae minwango ka central bank muwinjo regulate in interest rate ohala muwinjo kiolo pesa section 44 mar the Banking Act to mar microfinance oko bedo regulated. Gima da wacho ni members of parliament kaka une joma representwa nyaka overhaul the Banking Act mondo all these microfinances obed under control. Actually Oken katani makosa mar Dr. Thuge, who's a good friend of mine. Ongama ber kabisa, he's got a history of from the World Bank, from IMF, and IMF Kenya matago. Yes, but there is no enabling law ma control microfinance. Gimada wacho ni members of parliament, especially joma juting sufria wigigi. Mondo konjo piny ingeni mano wach maracha nyalo luongo ni jotung sufria to wan mwakelo democracy sufria no emomiyo wakelo be emomiyo nyalo wuoyo ka
Igenyi diere moro ne okonya kata biro wuoyo ka piny ne diny ne marach kata ka ne okonyal biro wuoyo ne okonyal kata chiedho koro kwase kelo ne demokrasi to luongo wa ne joting sufuria ta adwa wacho ni small banks ema central bank koro kotiyo gima dwana wacho ni ginene jaduong' Orero kauru wach mar microfinance jogi exploit jo piny kabisa nikech onge chike within the Banking Act, manyalo control gi. Konyuru Central Bank by overhauling the Banking Act, ukel both the deposit taking and the non-deposit taking financial institutions to be under control of the Central Bank. Ngama counting ni duto, sirikal mose bedo gimbek ni weche gi mago loso chike kod jok mage makalo jod bura mathoth bende makalo chike gi ma Kenya kwanza koso koro gi jod bura duto gin jod bura duto nikech lakini thoth ge magi jo Kenya kwanza koro wayiere ni jod bura tema koro orem to koro jod bura morem mwalimu Peter Orero wacho ni koro gin jod bura ma Kenya kwanza majority jod bura kuno chike joma winjo lit ma jo piny musiko ywak magonduru macha minority keluru wach ni e parliament mondo wakale kusetere mulose akaw wach mari mogika mheshimiwa Peter Orero kotere kod weche gidu maselose doche makawuono ka koro watieko wacho ni parting shot mari kaka ono watere karka lakini ibro miya wach moro an go ma personal abro wacho koro mana ka ngitiyo ko karkanyo mondo mikanga biro daktari walunge lunga to koro wadhi mokonga go ni ero kamano mare luongo waka mondo wawuo gik ma jo piny neno kendo winjo kaka Kenya en sani kaka ekonomi warach wakone jo piny ni gitwe mana okanda nikech sirkand ni to kwane ka biro dhi mbele kama ber ka oginyal loso bech gik moko ma jo piny yudo lakini koro ma adwa wacho kendo kama ntiere sani ni na mana Mombasa wawuotho gi jo ofisa to girig East Africa kwa manyo pesa mwadwa loso go stadium mar Olympic Kibra mawase wuotho kilometers 66 sani gini voye wan gi rest day kata kine dona kabedo mana ka atendora ni tiende ni siandana lit kabisa kaka wuotho imbe wuotho ane na wuotho kora kwa jo Kenya manyalo nikech stadium waloso ni dhi konyo nyithindwa modak e kacha koro abro oro ni ilande nago to gi till number menyalo konywa go to gi jomose konyowa be agone giero kamano agone Cynthia Nyamai mar Rig International ero kamano gi jok mosebedo ka supportwa en gima licha ahinya ero kamano ahinya kum lungo wa ero kamano kendo mano wabro loso chenro abo mi namba maka yore gibodo thuolo kaka uboloso eyo makari nikech beni koro mae nyaka bedo wambe wagere ikele wala na Cynthia bene news anchor kaka un koro jo nyakugere wangeni ni uniform machielo ta koro bende ka intiere koni wabono kaka watimo kana cheka Ramogi TV bende wach mari mogik daktari koro wati apani mano gima ber gima jaduong' Orero wacho no ne an gavana ma Nairobi Kiberane Kara ane dalawa kane ma jo dalawa nitie akinogeda gini ma wacho do wadi ben mokonyo waloso pa koro bola gima duong mano wudo wadwa koro an doni okikwaya tana biro kod yie kod dag nikech mano project ma nyaka participate kama mara ariyo aparo ni Kenya osebedo matek dwe mabiro ni dwe mapagariyo jo EPRA kan nuo biro ng'iyo wach mar mafuta wang'eyo ni nengo mar mafuta malo crude oil dok piny wabro neno ka nengo mafuta biro bedo maber to gima watim kaka wajo Kenya watigi sirkal wajol sirkal nikech ibed ni constituency ibed ni county ibed ni national joma waserve gin jo piny koro nyaka wamak lweto kanyien nyaka waher jowa nyaka waher pinywa nyaka watine jo piny to moduong' kaka wajotelo nyaka waherre owe gwara dono kwa bedo gorero ka ok gwara ero kama daktari Kidero kachel kodaka mheshimiwa Peter Orero pod wantiere kaka koro watieko wagoni ero kama nyakura Ramogi jwangi bende kubiro thuolo mar bedo kodwa ote ma ioro kinyi makawuono dewer mar somo gigi duto kata kamano poch gi pako chopni kamora mora ma intiere ni mari ka thuolo mar mondo mior ote mari mano koting'o nyaka jogo maneno wakawuok e pinje maoko sani wacho ni Sauda Abayo wacho ni
nyap mar piny Kenya bende tek mar adier mano kama nitiere kar kanyo wang'ama bende ka osekalo 36 onego bed ni watieko chenro kama nitiere kar kae to nitiere ote manowuok kuom jogo maneno wa e mbui mago mag Facebook kama nitiere live kar kae ng'eni ang'o thuolo mar somo gi Joyman Brian manowacho ni mos na welo duto kendo wantiere kar kae anto an gi kwayo ni wawere gi siasa marach kendo wantiere kar kae aluwo chenro erokamano ahinya message mari ochopo nyakwara Ramogi Jwang kendo sani mane makelo e giko erokamano kuom bedo kodo ka menyo chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono nata e chenro ma kawuono nyinga Cleophas Luoch de kisomo kanya kwar mokeo nyaka sango na ntiere kod okeo papo mano mheshimiwa mwalimu Peter Orero kachiel koda ka wuok wacho okeo e woda sumbi okeo kothor erokamano Raija kuom thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono oriti masani erokamano mheshimiwa